sigana mwabro kelo ni bang'e. To wadhi e wach machielo en ni kweth mar Dep Mbuz mar oganda jo Ameru koro kwayo piny owacho mondo yie otimie twak kod laktache manie odiechieng' mar 35 mar ng'anyo margi e odiechieng' ma kawuono. E twak margi kod jofwambo giko ni jopiny hinyore ahinya to mosebedo ka yudo thieth e ute mag thieth mag piny owacho nikech nengo ma koro sani ni malo. Giwacho ni kapo ni ng'anyo ma kamano dhi nyime, luoro margi en ni japiny maonge nyalo dhi hinyore kendo bende kwan mar ji mawito ngimagi dhi medore e pacho ka. Kawuono komiti matayo weche mag twak dhi romo kod laktache mondo mi gichanie kaka twak mar tieko ng'anyo biro dhi nyime e ndalo 30 manochiw kod doho odiechieng' manyoro. In this matter of the doctor strike, somebody is failing this nation. We are taxpayers, like it has been said. And the position of the Bas party is very clear. Take doctors to the hospitals. Chukua madaktari warundi hospitali. Ukitaka kuwatoa ng'ambo, huku mkiendelea kurumbana, wekeni madaktari hospitalini, muendelee na marumbano yenu. Tungeomba waziri wa afya aite wao madaktari na viongozi wao wazungumze wapate suluhu. Na hata wao pia, ili hatutaki ni ile msimamo radical stand, waketi pamoja wazungumze, wajue hii nchi ni yetu, wale wanaumia ni wananchi wa Kenya yetu, ndugu zetu, ndanda zetu ndio wanaaga dunia kwa sababu hawapati huduma hii na ile. Kwa hivyo sisi tunaona hii ni shinda kidogo, inaweza kusuluhishwa kwa njia ya kidiplomasia. Haitaki mgogoro mingi, watu endelee kuumia, inaweza kusuluhishwa haraka na tuendelee kupokea huduma nzuri za afya. Anakamano mago luwore gi weche mag ng'anyo mag laktache